Manyini Uganda Jokenya ma nigi dwaro mar dhi e piny Afrika ma milambo koro ok bi chun ni nyaka bed kod oboke moyiedhi ma iluongo ni visa ma en kaluwore gi winjruok mane obedo e kind sirikand Kenya kod mano mar Afrika ma milambo. Jatend Kenya William Ruto kod jatend Afrika ma milambo Ramaphosa nobedo gi winjruok mamoko bende ni nitiere iye kanyo. Chris Owino miwa ler mar wachni. E twak mare achiel kachiel kowuok e kar jot maduong' ma jatend piny State House, jatend piny Dr. William Ruto olando ni kochakore higa manyien, oganda Jokenya biro yudo thuolo mar dhi e piny Afrika ma milambo maonge visa. Mabiro kaluwore kod ogirimiti ma piny Kenya ochwo e koke kod piny Afrika ma milambo e kinde limbe ma jatend piny Afrika ma milambo Ramaphosa. Kenyans holding ordinary passports will be allowed to enter South Africa on a visa-free regime for up to 90 days per calendar year. The need for a strategic partnership has been embraced by both airlines. We both occupy strategic points or places on the continent, and there is a great need for a very wonderful strategic partnership to be struck. Jotend pinje ariyo go bende oketo kokgi ogirimiti machielo mar golo ohinga mag timo ohala kaka yo mar tego weche mag ohala e kind bombe mag Pretoria kod Nairobi. Dr. Ruto kod Ramaphosa osingo mar bet e ong'ala manyime mar nyayo kwe kind pinje mag Afrika kokalo e riwruok mar pinje mag Afrika AU kaachiel gi duol mar kwe riwruok mar piny mangima UN Security Council. We laud the just concluded agreement between Ethiopia government and the Tigray People's Liberation Front, brokered by the Africa Union and mediated by President Olusegun Obasanjo and Uhuru Kenyatta and former Deputy President of South Africa, Phumzile Mlambo Nkuka. Korka kore, Ramaphosa ojiwo pinje mag Afrika mondo ochung' motegno e wi mbaka mar kedo gi midhiero mag lokruok e kudho mar kor lwasi. The reality of this matter is that climate change is here. It's here and we have to address it, whether we like it or we don't. The floods, the droughts, and many other horrific occurrences that are happening, we've got to address. There is no doubt, Mr. President, that we have made good strides during this visit, and we look forward to achieving even more in the near future. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.